milimo ya osiepa Ayubu, ine milimo ya wendo Lazaro. Jalimbe waningima wani mwandu ine mamidu. Agoyo ni Yesu ma Ruodh warruok erokamano kod okinyi. En okinyi manyien machielo ma Nyasachwa oloso timo. Nyasaye no osebedo jang'wono, obedo ja adier. Achak achopo e Lolwe TV ka Jumapil mar ariyo mar dwe mar ochiko. Kristo osebedo jang'wono nyaka ne wawere Jumapil mokalo. E sama chal kama nyaka chil kawuono aseneno Jehova maduong' mar nyalo mar warruok kod wang'a katimo ng'wono kendo timo gik madongo mag hono ne ngimana ne oda kaachiel kod jok mwaselamogo Nyasaye. Okinyi ni Nyasaye nochako timo ng'wono, oketo weche moko e chunya, oketo weche moko e lewa kendo e dhoga mondo wagoyo kodi mbaka bang'e wabiro lamo Nyasaye mar Israel to wabiro neno gik madongo ma Jehova biro timo. Gima adwa nakwayi kapok wawinjore kuom wach ma Jehova omiya gokinyi, adwaro mondo ilos winjo kuom wach madhi losoe. Kiseloso winjo to irwak yie kuom wachno, to wachno biro tiyoni kata biro timoni hono madongo kuom gik madongo midwaro e nyim Ruoth. Nyasachwa ja adiera kendo Nyasachwa jang'wono mak mana ni ng'ato nyaka bed kod yie kuom wach molame Nyasaye. Jehova no ondiki e Muma ni yie wuok kuom winjo, to gima ng'ato winjo en wach Nyasaye. To koseloso winjo kuom wach koseloso yie kuom wach mowinjo, to gik modwaro bedo kare, to nying Jehova mang'ongo mar Israel yudo duong'. Okinyi ni an gi wach achiel kende madhi some Muma. Wach madhi somo yudore e buk mar Petro mokwongo, Petro mokwongo madongo abich matindo tindo Asomo abiriyo tagik e 11 to kasesomo to iloso winjoni matut and then ibiro rwako yie kuom wach misewinjo mondo Nyasaye orad kod dwaro mar chunyi. Yiena mondo asom wach mondiki. Ondiki e Muma e buk mar Petro mokwongo abiriyo matindo Petro mokwongo abich matindo tindo abiriyo nyaka 11 Muma wacho, Keturu parruok duto ma un-go kuome, nikech oparou. Beduru motang' ka urito, nikech jasiku ma Satan bayo kuonde duto ka, ka si, ob, nikech jasiku ma Satan bayo kuonde duto ka sibuor magoyo asumbi, ka dwaro ng'ama dongam. Chung'uru motegno kuom yie ma un-go, mondo utame. Ka ung'eyo ni oweteu moyie manie piny duto bende yudo chandruok ma kamago. Kare apar Muma wacho, To ka usenwang'o chandruok kuom kinde matin, to Nyasach ng'wono duto ma oluongou kuom Kristo e duong'ne mochwere noduog chunyu, mi nomiu teko, kendo nomi uchung' e mise motegno mise motegno mok yiengni. En e wuon loch nyaka chieng'. Amen. We walam Nyasachwa, Wuoro maler, Nyasaye maduong' mar nyalo. Kristo asepaki kendo apuoyi, japuonj asemiyi duong'. Erokamano Ruoth nikech ija adiera kendo isetimo ng'wono. Wuoro maler e ikelo ya e Lolwe TV ka nyadichiel Jumapil mar ariyo mar dwe mar ochiko. Jehova kaka ijaora pile Jumapil ka Jumapil nyadichiel itimo ng'wono. Ka an ka Kristo aketo e lweti, Ichung' koda itim maber, nyingi man gi nyalo gi teko Yesu yud duong'. Jawinjo ni Jehova janeno ni Nyasaye keto e lweti, en bende ane malo kuom wach manade ma en go. Dwaro mar chunye, Jehova wach modhi keto e yie. Jehova ane malo, timne ng'wono, irad gi dwaro mar chuny ng'ato kod ng'ato, nyingi yud duong' e nying Yesu Kristo ma Ruodh warruok. Amen. Agoyo ne Yesu ma Ruoth erokamano kod okinyi. Nyasachwa jang'wono pile kendo timo gik madongo mag polo mag ng'wono. To okinyi ni Nyasaye nochako timona maber. Ochako oora nyadichiel kaka pile Jumapil ka Jumapil e Lolwe TV ka mondo wawinjre kuom wach ma Nyasaye maduong' mar warruok oketo e chunya. Ang'eyo ni wadhi winjore kuom wachni to bang'e wabiro lamo Nyasaye nikech Jehova pok omiyo jatichne wach kayiem nono ka onge kod gimomiyo. To gimomiyo Nyasaye omiya wachni, omiya nikech dhako moro, dichuo moro, nyako moro, kijana moro, nyathi moro ma Jehova dwa noradgo gokinyi. To Muma ondiko kama somo e buk mar Petro abich matindo tindo abiriyo ni ket paru parou duto te ma un go kuome nikech en oparou. Beduru motang' ka urito nikech jasiku ma Satan bayo kuonde duto ka sibuor magoyo asumbi kadwaro jok madongam. Apako Yesu Kristo ma Ruodh warruok. Wachni ma wach ma Paulo ndiko ne wuode kuom yie Petro to chal ka gima Petro nopimo ne wuon-gi kuom yie wach moro mane chando chunye kata mane ramo chunye kata dwaro moro mane ne en godo e nyim Nyasaye. To Paulo ka ndiko ne Petro barua to ong'icho Petro niya, kawuru parruok duto te ma un go mondo uket kuome Nyasaye, nikech pile ka pile en oparowa. To owacho ni kuseketo paro duto ma un go kuome, to e kinde ma koro urito mondo Jehova oduoku, to ubedo motang' ka urito, nikech nitie jasigu ma Satan ma en obayo kuonde duto komanyo jogo monyalo ngamo. Duong' odogo ne Nyasaye chwarruok. Nitiere ji mang'eny ma samoro ni kod gik moko ma gisemanyo, ma gisedwaro, ma giselame Nyasaye, ma gisechwere pi wang' ka gidawa ahinya. To Paulo bende kono wuode kuom yie ne nitie gik mane Petro ne dwaro. Kaluwore kod Muma ni kiwinje malong'o, nitie wach moro kata nitie wach moro mane Petro ne lame Nyasaye. To emomiyo Paulo koro wacho ni Petro niya, ni keturu parruok duto te ma un go kuome, nikech en oparou pile. Nyasaye oyud duong'. En oparowa pile. Keturu parruok duto te ma un go, keturu chandruok duto te ma un go, dwaro duto te, gimoro amora ma udwaro, keturu kuome, nikech pile ka pile en oparowa. Duong' odogo ne Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok. Ni keturu paro duto te ma un go kuome, nikech pile ka pile oparowa. Wan gi ji mang'eny moselamo Nyasaye e weche mang'eny mopogore opogore ma girite Nyasaye kata gokinyi sani, gin kargi mar rito kendo gin kargi mar kiyo, ka gikiyo kuom Nyasaye maduong' mar nyalo mar ono mondo otimnegi ng'wono. Wan gi ji mang'eny, wan gi nyiri kod vijana ma samoro gik ma gidwaro kuom Jehova giselamo Nyasaye to gin kod geno, gin kod yie, girito kuom Jehova mar ono mondo Nyasaye otim ng'wono karado kod dwaro mar chunye, kata ka Jehova dwoko lambe, kata ka Nyasaye timo gima oselame Nyasaye. Koro en kare mar rito, en kare mar kiyo, obedo kochomo wang'e kuom Nyasaye kende. Duong' odog ne Ruoth. To Paulo kono Petro niya, ni e kinde misekawo paro duto te ma in go, miketo kuom Nyasaye, jalo ma parowa, jalo ma jaliwa, jalo ma jang'wono, jal ma nikod dwoko, jal ma kod winjo, ma winjo dhako to winjo dichwo, to rado kod dwache, to rado kod dwaro mar chunye, kata dwaro mar ode, kata dwaro mar ohande. To e kinde misekawo gik moko duto te, miseketo ne Ruoth, koro ibedo kari mar kiyo, ibedo kari mar rito, ibedo kari mirite Nyasaye mondo ine Nyasaye kod wang'i. To Paulo kono wuode kuom yie ma en Petro niya, ni koro bed motang' ahinya ka irito, nikech nitie jal moro miluongo ni jasigu, en obayo kuonde duto komanyo jalo monyalo ngamo. Duong' odog ne Nyasaye ahinya. Wan gi ji mang'eny ma nyolamo Nyasaye, kendo wan gi ji mang'eny ma nyodwaro gik moko kuom Nyasaye mar ono mar nyalo mar warruok. Nyo giwacho ne Ruoth weche moko ma samoro nyo chwer e chunygi. Nyo giwacho ne Nyasaye weche moko ma samoro nyo mayo gi kwe udi, kata ma nyo mayo gi kwe keny, kata ma nyo mayo gi kwe ujana, kata e, ujana margi, kata e dongo margi, ma nyo gichwero pi wang' matek ahinya e nyim Jehova. To e kinde ma nyo gisechwero pi wang', nyo girwako yie kendo nyo gibedo kod geno ni Nyasachwa nyaka chieng' moro timnwa. To e kinde mag rito kae ma weche kethore, nikech wan gi jalo moro ma e kinde ma ng'ato oselamo Nyasaye, e kinde ma ng'ato osedwaro Jehova, e kinde ma ng'ato oserwako yie, kata jal moro moserwako geno, jalno ojabayo. Muma ndiko niya, Paulo kono Petro niya, ni wan kod jal moro miluongo Satan, en e jasikwa, en obayo kuonde duto komanyo jal moro manyo osekawo gik moko manyo dwaro moketo ne Ruoth, osekawo dwaro mar chunye, osekawo ywakne, okawo thagruokne, okawo tuone moketo ne Nyasaye. Koro en kare mar rito jalno, jasiguno, Satanno, en obayo kuonde duto komanyo apako Nyasaye komanyo dhako moro, omanyo dichwo moro manyo oseloso kod Jehova, mokono Jehova ni winjo Bwana Nyasaye maduong' mar nyalo mar Israel, arito kuomi ja Kalvari, arito kuomi ai ja Nazareth, arito kuomi in kendi Ruoth, mondo iresa kata mondo ikonya, mondo igonya jela mar Mar dala mar siko mar dhier mag mifwadhi. To eka jalni okare mar rito ang' oketho kare mar rito duong' odogne warruok. Ok obedo motang', ok obedo mochich, ok obedo jal mabuok e kare mar rito ma jasigu ma jabayo mamanyo jok manyalo ngamo nyongamo yiene moa nono nyongamo yie mar dhako moro e kare mar rito. Wan gi jachien ma jasigu ondiki e muma niya ni e kinde ma urito koro beduru motang' ahinya nikech wan gi jal marach miluongo ni jasigu. En obayo kuonde duto komanyo dhako, obayo kuonde duto komanyo dichwo, obayo kuonde duto komanyo kijana kata dala moro manyo oselamo kuom Nyasaye, manyo oramo kuom Bwana, mowacho ni Nyasaye maduong' mar nyalo, Ruoth ageno kuomi in kendi, in emibiro resa, in emibiro golona wichkuot, in emibiro gola jela mar siko mar dala, in emibiro gola nyiera kata chai kata ich wang' ma ji mako koda. Jehova no ema biro gola. To eka bang'e irito kuom Nyasaye, ibedo piny mondo irit kuom Jehova. To eka bang'e jachigu ma jachien ma Satan, jal mok dwar gik mabeyo, ma ka ng'ato rito gimoro maber, oneno ka gimoro ochomo dhako moro, oneno ka gimoro ochomo dichwo, oneno ka gimoro ochomo dala, dala moro manye nyiero, dala moro manye jaro, to en bende ojaa malo mondo ongam dhako moro e kare mar rito, ongam dichwo moro e kare mar rito, mondo yie okethre, mondo gicha kik chopni. Duong' odog ne Nyasaye ahinya. Paulo kono Petro niya, bed ahinya kari mar rito, bed motang' ahinya kinde mag rito, nikech wan kod jal marach ma jasigu ma en Satan. Iwinjo ja Satan ni en jasik gik mabeyo, to emomiyo wan kod mon mang'eny ma kata ok oware to gik mabeyo ok onyal neno, nikech wan gi jachien mabayo kuonde duto. En jasik gik mabeyo. Jachien en ng'at marach. Ondiki e Muma niya, en jal maloko adiera mondo obed miriambo. Adiera mar Nyasaye olokoga mondo obed miriambo. Jehova wacho ni wan wabedo jok mogwedhi. Kata kamano, jasikwa ni en oloko adiera mar Jehova, gwethwa bedo kuong'. Duong' odog ne Nyasaye ahinya. En jal marach miwuoro. Ok omor kod ngima mar ng'ato, kendo gik ma Nyasaye timo e ngimawa ok olong'oni, kendo gigo ma ikwe pile pile ka pile omanyo rieko kod rieko kod ujusi monyalo gologo gik mabeyo ma Nyasachwa timo ne ngimawa. To gokinyi sani Jehova ora mondo akon ng'ato niya, ni bed motang' ahinya kari mar rito, nikech wan gi jachien ma jasikwa. En obayo kuonde duto komanyo dhako moro mani kare mar rito mondo ongam, mondo gik ma nyolame Nyasachwa, gik ma nyolame Ruoth, mondo gigo kik chop kare. To kinyi kawuono sani ng'ato nyalo ramo kare mar rito mowach kod chunye niya, ni abiro ramo kuom Nyasaye, abiro rito kara mar rito, abiro bedo jal motang', jal machich, abiro tang' ne jachien ma jasigu, jal mabiro mondo mi ogola iye, jal mabiro mondo mi ogola geno, jal mabiro mondo mi ogola warruok. Jalno en emonego itang'ne nikech en emosedagi ma kata iselamo to pok ichopo e gigi. Iselamo dichwo mondo Nyasaye oani malo kod teko mondo ine Nyasaye kod wang'i. Kata kamano jachien ma jasigu, jal ma jal ma ketho gik mabeyo, gik ma Jehova oseloso, jalo jabiro mondo oketh gik mabeyogo. To ginyi kawuono sani Muma ondiko ni Paulo kono wuode kuom yie niya, ni winjo Paulo niket paro duto te ma un go kuome nikech en oparo pila okinyi kawuono wabiro keto paro ma wan go obed wach matek ma samoro oseramo e chunyi ing'e ni wan kod weche moko manyalo bedo e chuny ng'ato en wach manyalo mayi kwe ma kata kowuotho kod jowadgi to nyalo bedo mamor mana nikech en kod ji yani moro ma en go en mor mapando chuny lit mani kuome to e seche nogo ma osedong' kende mosepogore kod jowadgi manyo en go to winjo ka gicho duogo chakra mana machunye wan gi nyiri kod vijana ma samoro weche ma gikadhe kata kod sani gin weche malit miwuoro to ka okinyi sani Jehova wacho ni wakaw gigo duto te mondo waket e Jehova iwinjo kata in dhako ma chi liel ma samoro chaye gweng'egi gik ma nyo in go ji osechamo tieko kata in nyathi kich ma kaka somo onge gigi duto te wadwa kawo waket ne Jehova nikech wan kod jalo maparowa wan gi ji mang'ul anyuola nyo oweyo wan gi jok moko ma dala nyo ong'ulo ma gik moko minene dala gin gigo ok inyal bedo go to gokinyi sani wan kod jala moro iluongo Nyasaye ma nochwe polo kod piny Yesu Kristo ma ja Kalvari en ema oparowa pile kendo gik malong'o mabeyo ma Jehova ikonwa gin gik ma wang' pok oneno gik ma it pok owinjo gik ma pach dhano pok oparo Jehova ikonwa gik mabeyo to gima osekethore en ni wan kod jasikwa wajasik dalawa wan kod jasigu mag dala wan kod jasigu mag keny wan kod jasigu mag ngima wan kod jasigu mag tije wan kod jasigu mag ohala. dala. En pile ka pile koneno ka Jehova dwa ting'o Andi malo to otemo kabisa mondo duoko Andino piny. E kinde ka kinde moneno ka Nyasachwa dwa a kod kenyni malo mondo okel gik mabeyo miwuoro mag warruok, gig muma, gig singruok. Jehova kopango gik mabeyo to jasikwano, jasik gik mabeyono, jalo jabiro go jaluro, ojabiro tok gik mabeyo mondo mi okethi mondo owuore. Wan gi ji mang'eny ma samoro nyochako maber to jachien ma jasigu ma Paulo kono Petro niya ni wan kod jasikwa en obayo kuonde duto komanyo jalo moro monyalo ngamo kogueyo ka sibuor. Muma wacho niya en jal magoyo asumbi, ogoyo asumbi ka sibuor. Tiende wach niya en kod ich wang' kuom gima timore ni maber, en kod ich wang' kibedo kod chuori kod mor, en kod ich wang' e kinde midak e odi kod chiegi kod mor. E seche ma umorno to jasikwa en ja sechego gino inyieya moloyo. To pile ka pile gik mabeyo, kata ka nyithindwa dhi sikul ma nyithindwa somo, e kinde ma nyathi somo to ling' aling'a, to e kindeno ma nyathini orwako ogudu ma ji ogo pamo lwetgi rararara, ma in bende ineno ka gima koro geno odong' e dala, oduogo e dala, tineno ka jasiguno a malo mokaw nyathi molok nyathi maraura, nyathi manyo ng'ato kethe pesa, manyo ng'ato somo ka uso lope kata ka uso dhok ma kulo dong' nono. Jachien no, jal marachno, en oaga malo, duong' odogne warruok, oaga malo mondo oketh gik mabeyo mabiro nochomo ngima ng'ato, oaga malo mondo oketh gik mabeyo mochomo dala moro. To kawuono kod okinyi akelo Yesu ja Kalvari, Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok, en kende moromo, en kende emoparowa pile. Wan gi ji mang'eny manyuola nyo owito, iwinjo kata okinyi sani dong' wan gi ji ma kata ka nyuolo go bura to ok nyal luongi, iluongi nade tionge kod gima ber minyalo keto e mesa? Ere gima in go? Apenji mama, be in gi gimoro? Dong' ineno kata koluong bura mag anyuola kata oluong bura mar dala to in ok nyal koni kata gimoro ipango e dala, ipango kod anyuola kata ipango kod jodala, ino ipo mano osetimore. Nikech ang'o? Ionge kod gimoro e lweti, rieko moro malong'o ma bende dikel rieko moro e mesa bende onge. To eka wan gi Nyasaye maduong' mar nyalo mar warruok, Nyasaye ma paro dhako to paro dichuo, Jehova manyalo golo ng'ato e pith mar buru, onyalo goli achaye, onyalo goli e nyiera, onyalo goli e dong'. Nyasaye mar nyalo mar warruok en ema en kod teko kod nyalo, ok odewore gima ji osewacho. Iwinjo kata ochayi, we ochayi achaya. Gima duong' moloyo ni rit kari mar arita, nikech Nyasachwa biro biro. Nyalo deko ma ji nyieri, nyalo budho ma ji chayi, nyalo budho ma ji ng'uli olawo, nyalo budho ma ji osiepe ringi. Kata kamano, ka ng'ato rito warruok, ma warruok obedo warruok, warruok obedo maler, warruok obedo maliw, obedo jal motang' ne richo, to luoro Nyasaye kod chunye ma iye, to kinde moko biro chopo, kendo kinde no chiegni miwuoro, ma Nyasaye biro ani malo kod teko mar riembo wasiki e lela. Jehova biro kuodo wi wasiki mana kigeno kuom Nyasaye mibedo kari mar rito kok irango koni kod koni. Jehova nitie. Paulo kono wuode kuom yie niya, ni kisebedo kari mar rito, gima bende nyaka ing'e ni nitie owete moyie mana kaka iyieno, mowar kaka owarino, ma joyalo kaka iyalono, ma samoro jower kaka iwerno, bende samoro yalo maber moloyi, samoro wer maber moloyi, samoro tiyo ne Nyasaye moloyi. Kata kamano, gin e thagruok ma in tiyeno, gin bende gin iywayo kuom Nyasaye. To Muma ndiko niya, Paulo wacho ni Petro ni kuom kinde moko matin ibiro thagori kuom kinde moko matin, to kuom bang' thagruok matin Jehova manoluongi kuom ng'wono kuom Kristo mochwere, Jehova nobiro ani malo, obiro keto yie mise, mise ma koro ok yiengni. Ah, duong' odog ne Nyasachewa. Iwinjo ka ng'ato ofumilia kendo ka ng'ato rito kare mar rito, morito warruok, warruok obedo warruok. Owuok e pang les kod okora ma jomoko wuothogo sani, owuok e pang les kod okora ma mine kod chwo wuotho kod warruok mar okora mar pang les. Iwinjo wan gi ji mawuotho kod warruok, giwuotho kod warruok mar okora, iwuotho kod warruok mar pang les, ma ng'ato wuotho kod warruok to en jachode mongwamu. Ng'ato wuotho kod warruok to timo richo ka wang'e okolo kudho, wang'e tek ka dagi ma notho e bath dero. Iwinjo gokinyi sani ka ng'ato ofwenyo kuom Nyasaye mowacho ni adwa wuotho kod warruok, adwa rito warruogo obed maler, adwa rito warruogo obed warruok, adwa rito ler kod liw mar warruok mondo ane Nyasaye kod wang'a. Duong' odog ne Yesu ma Ruodh warruok, duong' odog ne Nyasaye maduong' mar nditi, duong' odog ne Nyasaye maduong' maduong' mar nyalo, Jehova mabiro nyalo ne dhako moro sani, Jehova mabiro timo ng'wono ne dala moro kata ne gweng' moro, Nyasaye mabiro golo nyiera ne ng'ato okinyi sani kata osenyieri mama, Jehova nitie kod okinyi. O en ema owacho e Muma kama wasomo Paulo kono Petro ni kawa kawa paro duto te ma in go okinyi sani wabiro kawo wabiro kawo gimoro amora. Adwa ni chok gimoro amora machandi, adwa ni chok gimoro amora mosesandi, gima ma ikweno, gima miyo samoro kiparo kata ka niketo chiemo e mesa, chiemo menitedo kigombo, to kiseketo chiemo e mesa ma wach cha ogore e chunyi tiwinjo ka appetite olal. Gine madwa ni chok kod okinyi sani mondo water ne Bwana, water ne Nyasaye maduong' mar nyalo, jalo maparowa, jalo ma iko gik mabeyo ne ngimawa. Wan gi gik moko ma samoro luorore e chuny ng'ato, ma samoro kata kowuotho to nyalo nyiero kod mon weteni. Kata kamano ka mon go oseweye to pi wang'e ochako go kala kala, pi wang'e chwer nikech chuny lit ma en go. Wach manie chunye golo pi wang'e kata ok odwa ni mondo pi wang'e owuogi. To wan gi Nyasaye ma ng'ato nyalo tero ne wach machande, wan gi Nyasaye ma ng'ato nyalo tero ne wach manie chunye. Gima ramo chunyino, wan gi Jehova moting'o dwoko mar wach machandi. Emomiyo Paulo kono Petro ni winjo, chok gik moko maparo ma un go, chok gimoro amora ma in go mondo iter ne Nyasaye, nikech en kende moparowa, en kende ma en kod mipango mabeyo. To kisetero ne Nyasaye tibedo motang' kari mar rito. Apako Yesu ma Ruodh warruok, duong' odog ne Nyasaye maduong' mar nyalo. Apako Yesu Kristo ma Wuod Maria, jal maratego, Yesu jal marahuma. Iluongo Yesu jal ma umbe lach, jal mabiro muomo kod dhako moro okinyi sani, jal ma ka ng'ato ang'o amua to wacho ni wach ni asetemo kod ajuoki, asetemo kod jorieko, jodala bende osegoyo bura to tamore. Kawuono adwa tero ni Yesu ja Kalvari, jal ma winjo kilero kod okinyi sani. Awacho ni kod adiera ni Nyasachwa biro ani malo, obiro ywe pi wang'i mosechwer, obiro golo nyiera kod ajare, kata ji ochayi kata ji jayi kod sani. Wan gi Yesu ja Kalvari, jal ma wiye pok owil kodi. Iluongo Yesu jal ma jang'wono obiro timo gik mabeyo kod okinyi sani, biro nene kod wang'i koa ni malo kod teko. Ok ang'eyo wach machandi, ok ang'eyo wach moramo chunyi. Ere gima chwero pi wang'i? Ere gima mayi kwe ma kata kiwuotho e odi, kata ka in e odi kanyo, kata kiranga, to wachno kogore e chunyi kod sani, tiwinjo ka gino ramo chunyi. Kata kaka ji ong'uli e dala, wan gi jok moko mowe e dala, gin gidong' ma kata dalagi nong'ulogi, ma kata ka ginie boma, kata ka gin Nairobi, kata ka gin Kisumo, to ne gia e dala to kata ng'at ma penjo kama gintie onge, nikech onge gima ber ma en go. Okinyi nitiere Yesu, jal maratego, Yesu Kristo, jal marahuma, jal manyalo timoni gik mabeyo mag polo, mag nyalo, mag warruok. En gima osetame onge, kata okinyi biro nyalore kuom jalo moloso winjo, moloso yie kuom Yesu Kristo ma Ruodh warruok. En ema en gi nyalo kod teko, tekone nyalo goli kama intie, tekone nyalo golo nyiera, tekone nyalo golo ywak miseywa. Yesu Kristo ma Ruodha nyalo. Paulo kono Petro niya ni kaw paro duto te ma in go, kaw paro duto te ma in go. Ere paro ma in go? Ere gima in go mama? Ere wach midwa ni water ne Jehova? Ere wach ma idwa ni mondo water ne Nyasaye kod okinyi sani, mondo ine teko mar bad Nyasaye, mondo ine teko mar nyalo mar warruok, mondo ine teko mar nyalo mar ono mani kuom Nyasaye mar ono. Jehova wanitie, obiro timo ne ng'ato kata okinyi sani. Awacho ni chok gi gima in go. Ondiki e Muma, Paulo wacho ni kaw parruok duto ma in go mondo iterni, nikech en pile ka pile oparou. To kinde ma in kari mar rito, to koro wacho niya, bed motang' ahinya kirito, nikech wan kod jasikwa. Mag gigwa mwatero kuom Jehova ok odwar mondo otimre, ok odwar mondo ochop kare, ok odwar mondo Nyasaye ogolie nyiera, ok odwar mondo Nyasaye ogolie dhier mar siko mag mifwadhi mag dalau. Koro Muma ondiko niya, en jasigu obayo kuonde duto komanyo jal moro manye oselamo Nyasaye, manye oserwako yie, jal manye oseketo geno mondo nga mondo ogolie yie. Iwinjo, bed motang' mama, bed motang' dichuo, e seche miselamo Nyasaye, e seche miserwako yie, e seche ma in kod geno, tibedo motang' ahinya, nikech wan kod jasikwa miluongo Satan. Gik mabeyo, gik malong'o ma Jehova oiko mondo otim, otemo mondo olok gigo obed miriambo, mondo gigo kik chopnwa. Bed motang' ahinya. To wacho niya ni kata kinde moko mubiro neno thagruok kuom kinde moko matin, to uvumilia, nikech jok moko bende e piny ngima wan gi jok ma bende kadhe tabu mikadheno, kata kamano girito kuom Nyasaye. Giwacho ni kata ji nyierowa, wabiro rito arita kuom Bwana, kata ji chayowa, wabiro rito arita kuom Nyasaye, kata ji ng'ulowa law, wabiro rito kuom Jehova, kata yanyowa, kata jarowa, kata chayowa, kata ng'ulowa law, wabiro rito kuom Nyasaye, wabiro rito karwa mar arita mondo wane Nyasachwa kod wang'wa. To wacho niya ni bang' thagruok kuom kinde mathin, to Nyasaye Nyasaye mane oluongou kuom Kristo Yesu biro golowa, biro gurowa e mise, mise motegno ma koro ok yiengni. Duong' odog ne warruok. Kara ka ng'ato rito kare mar arita ma Nyasaye oa ne malo, to Nyasaye noketo ng'ane e mise, mise ma koro ok yiengni, mise ma koro kata jochiende chokore kaachiel gi nyikwagi dhok leonda kochomi tir, to in e mise mok yiengni. Jal moro nyalo geno kuom Jehova mondo Nyasaye okete e mise mok yiengni. Iwinjo Nyasachwa ni jal malero ni kod okinyi, Jehova kuguri e mise mano, kata jochiende mag dala kata manyie mbofwa kata ywayi gi suthru kata menyi kod kiyo to ok nyal neni, nikech in Jehova oseguro yie mise mok yiengni. Okinyi kawuono sani, ere wach mineno karamo chunyi misetemo lamo Nyasaye, isetemo ywayo, kata kamano nitie jachien ma jasik gik mabeyo nyodagi ni gigo kinyalo yudo, nyodagi ni gigo kinyalo chopi. Okinyi kawuono awinjo teko mar nyalo mar polo, awinjo ka teko noselima studio ka mondo alame gi dhako moro, alame gi dichuo moro ma chunya lit, alame gi nyathi moro kata nyako moro, dala moro kata gweng' moro, keny moro kata ot moro, tich moro kata ohala moro, mawinjo ka chunya lit, owinjo ka chunya lit, gini ramo chunye ma ikwe, kata kowuotho to owinjo ka onge kod kwe. Mor ma ji neno ok onyal mor, oonge kod mor, kata lake ok inyal neno, tineno nade to chunye lit, chunye opong' kod kuyo, chunye opong' kod lit, chunye opong' kod mirima. Openjore pile ni to Nyasachani nobina karang'o mondo dada chunje mag dala. Okinyi kawuono awacho niya ni kuom Kristo biro nyalore kod okinyi mana kiseloso yie. Onego alamie kodi mama, onego alamie kodi dichuo, iwinjo dana kata kwara, onego alam kodi Nyasaye mondo wane Nyasaye mar ono katimo gik madongo mag polo, nikech en ema wasegeno kuome. Jal mowalo Nyasaye, wadwa lamo kodi Ruoth. Nawacho kachako ni mondo ilos winjo, tilos yie kuom wach mabiro losi, tibiro neno Nyasaye kod wang'i. Koro adwa dalam kodi Nyasaye. Ka in kama inyalo chopo e TV, adwa ni imul TV ni kod lweti. Ka ok inyal chopo, gima adwa ni ibedgo matuo en yie kuom wach Jehova mondo wachni otimne ng'wono. Okinyi ok odewore gima ji osewacho kata gima ikadhe kod sani, pi wang'i mosechwer Nyasachwa nitie. En e jal moting'o tamba manyalo yuyo pi wang' ng'ato kod okinyi. Ok ang'eyo wach ma in go, adwa ni igo chonge piny, irwak yie kuom wachno mondo alamni Nyasaye, mondo ine Nyasaye kod wang'i. Yiena mondo alamni Nyasachwa, Nyasacha kendo wuonwa. Hosana ma Ruodh owarwo. Japuonj, erokamano nikech iromo. Onge machielo Nyasaye mak mana in kindi jakalavari. Ne dhakoni, ne dichuogni. Nyasaye maduong' mar ono, itimne ono Nyasache muma. Ibed Nyasaye kuom ngimane. Irie badi man nyalo kod teko. Ibed ruoth e weche duto Baba. Iywe pi wang'e mosechwer. Jehova kata osenyiere kata osejare, kata piny okwede, kata dalagi ong'ule. Nyasaye maduong' mar Israel, jal magolo ng'ato e pidh buru to ting'o malo keto chiemo kod ruodhi. Wuoro maler ne dhakoni, igolne nyiere, igolne achaye, igolne igolne weche matek momoko e ngimane, nyaka e ode, nyaka e ngimane. Wuoro maler irie badi ma nigi loch kod teko, nyingi Yesu mondo oyud duong', nikech isewinja kaka ijawinja pile, kendo isetimo ne ogandani moseyie kuomi. Wuoro maler, mana kuom yie nyingi maler, e nying Yesu Kristo ma Ruodhwa. Amen. Agoyo ne Nyasaye erokamano kod okinyi sani nikech Nyasachwa ja adiera. O, luonga Bishop Joseph Odindo, ajaseme kakelo kit mikaya jal mowara jatich Nyasaye. Jehova notimona ng'wono mar warruok. Gi sani adak e piny mar Nairobi kama iluongo ni Kibera. Kibera kanyo adak kama iluongo ni Olympic Estate. Kanye ma antie, kanye ma adakie kod oda. Kanisa bende ne Kibera kama iluongo ni Katwekera, kanye ma wane gi kanisa. Ka Nyasaye otimo ng'wono ni idwa ni mondo ichokri kodwa kata mondo ilimwa, igoyo nembni makadho piny ka gi mago nembni na, kigoyo to watudore to wabiro loso kaka warado, kata kaka ibiro limowa to ilimowa kanisa. Ka in gi wach midwa ni walame Nyasaye bende timo mano to Nyasaye yudo duong'. Ka in gi wach moro ma Nyasaye oketo e chunyi ni idwa ni tine Nyasaye gi pesa, mano bende ok waloro, inyalo timo mano to Nyasaye yudo duong' kuom weche duto. Nyasaye mondo ogwedhi, Jehova mondo oting'i malo nyaka Jumapil manyien wanarad ka e sa machal kama. Shalom. Amen. Olimo ya osiepa yugo.